Koro nywanda nikech saka pok ong'adowa. Okay, erokamano Sharon, but adwaro amba wuoye anywande lakini adwa emphasize kar one time Gachagua niendi. Koro an gima nawacho, alafu nitie osiepa moro kanyo nowacho ni ati Gachagua we will work with him mana ka en opposition leader mar Ruto, but we will not work with him ni ati koro en president mar Kenya. In this way, sani koro en opposition leader man Kenya kaendi nikech nitiere kako it's like pressurize Ruto. Okay, no opposition leader. The opposition leader is for working Kenya as an opposition. Raila Amolo no, Odinga. let me don't cut me short. I just want to let me watch gima wacho. Mondo kari watch gima pachino. Kora na wacho ni gisani Gachagua en kaka opposition leader mar one term. Let's call nani Ruto en one term. Koro nikech nitiere kako otero Ruto gi ng'wech moro nikech nitiere siri moko mong'eyo maybe about Ruto. So aneno ni ati ka waketo position leader mapile mwang'eyo ni Raila Amolo Odinga ni wakete tenge, but Gachagua sani opposition leader nikech en against government masani. Koro sani we will work with him nikech we work will ka is en ng'ama tribal. That is number one thing. When we will ni ati practice favoritism. We work nyal will gimano. We are only working with this one term guy. Ka en against Ruto nieto, en against Ruto to boko nyowa, omiyo Ruto real line moro. Kama na sirkal ng'ano official opposition leader.